En geno mara nyakwara mogini Rio Makare machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto oyango nosechwal ne nyinge mag ji ma opuodhi kod aput mochung' ne chuogo duol mar yiero kod kiewo pacho ka IEBC mondo mi obed jokombe kod commissioners mag duolno. Noyango ni listno omiye paloch mare ma Nairobi. Ruto pako aput manotelne kod Nelson Makanda kuom tich matek magisetiyo. Jatend piny bende olero ni kuom nyinge ma ochwalnego odhi walo nyinge ma odhi chwal e od bura mamalo kaluwore kod dwaro mar katiba mondo mi opuodhgi kapok gichamo muma kaka jotelo manyien mag IEBC. Od bura mamalo ema koro biro bedo kod ting' mar puodho jokombe kod commissioners mag IEBC. Ten County ma Homa Bay kotelne kod gavana margi Gladys Wanga okwayo oganda kod jodak ma Homa Bay mondo nyakwe kendo bed kod horuok e kinde iko ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. E ote makende mochwalne ute mag fwambo pachoka, Wanga owacho ni nitiere lit, kuyo kaachiel kod pek e kinde ni moganda pod ywago jatelono ma wuod Luo. Wanga bende nopuoyo okenge mosekaw kod tend arita kwe ma pachoka mar ndhi achije mitudo kod nek makamano kaachiel kod singo mar jatend piny ni sirikal dhi timo duto mar yango adieri ewi nek mar Ong'ondo Were. Ne oganda ma Homa Bay e kaunti kochakore Konyango Rabuor, Aora Chuodho, Nyandiwa, Mfangano kaachiel kod Chula Mangodhe nyaka jodak matong' mamoko kaka Miriu, Nyakwere, Aora Sondo, Chabera kaachiel kod Ruga e Karachuonyo duto kwa mondo oket mana kwe makende e kinde ik mar Ong'ondo Were. Onyiso oganda duto mondo nyakwe kendo miyo Ong'ondo ik mani kod aluor ma mare owuon chieng' tich abich mar jumani. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula dwaro ni mondo doho otim nonro makare ewi nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were ka jogo mibiro yudi koda keth mar nego jaod burano mondo kawnegi ondamo mager mar chik. Kata odoko ni nonro mar tho mar jaod burano Ong'ondo Were osebedo kadhi nyime, Spika Wetangula dwaro ni doho mondo otimie manyalore mar kumo jogo ma ibiro yudi kod ketho. Moses Wetangula notelo ne jood bura mamoko manochopo e kar kano ringre Mali Funeral Home mar neno ringre jaod burano ero. The circumstances under which we lost him are evidently criminal, and we stand to urge the agencies of administration of justice, the DCI, the General Police, and all those involved, ending with the DPP, to leave no stone unturned until we catch up with those who committed this cowardly act of pumping several bullets in the body of our Member of Parliament. Jodak ma kaunti ma Siaya ogolo pachgi ewi dwaro mar nywako aguch omenda mag NG-CDF e katiba. Jopiny moko noyie gi paro makamano, kama moko to nene mopogore ka gidwaro ni mondo geng' josiasa tiyo gomenda go e yudo huma margi giwegi. Okil madoho mamalo Morris Juma owacho ni nitie dwaro maluwo dwaro mar katiba mopogo rang'iny mag telo e piny owacho, kowacho ni jood bura onego ket maino margi e tijgi mar chung' ne jopiny, loso chike kod keto sirikal tesre ma ok ni gin bende ema girango omenda mag NG-CDF. Noloso e sa chiwo pach jopiny yo Ugunja, kaka kamano moko kuom jopiny kotelne kod Michael Otieno Yugi kod Fred Fwaya nodok ne aguch NG-CDF magichiwo ranyisi ni osekelo dongruok mathoth e kor gwenge. Jakom NG-CDF ma Olego Usonga Amos Apollo onyiso jopiny mondo med wuok oko mar chiwo pachgi ewi wachno, kokonegi ni mano ratiro margi mar katiba. Iromo kodoka e penyo, do you know ni ing'eyo bende article 2 of former jogi parliament dwa change? An gadiera gi bokwen gi kia. Court no se kwerno pesa midwa tiyogo e Kenya ka kik mi national or the legislators onge tich mowach
nu MP nyaka ger cho, nyaka ger chiro, nyaka chupo nyithindo. Gima thago Kenya ok en wach mar chik. Chike wan go mabeyo, but pod gitiyo kaka onego giti. Ana support ni bill no nego dhi mbele to nego lose maber makonyo jo Kenya. Wajomo somi shida kendo jomo pon igwenge mipinga sirikal. Donjo ma CDF emono kelo weche gi bobedo maromre. Ko sani kata MP mari pingo sirikal ting'eyo ndaka mogik to pes gero school dhi biro. Ing'eyo pes basari dhi biro. Moko chuno nyaka mjumbe marwa go chonge pinyi tero president. Kikbed ni mjumbe ema everything en kobedo ma en molos kobedo oket chik mobed gima independent. Ma mjumbe bere kanya apara lakini gini obed gima independent ma kikele to bed gima machiko yie ma pesa tiyo ma jowinjo pinjuk magdhiye. Moko kuom jood bura mag ODM mawuok e kaunti ma Kakamega obalo kod paro mar ogai mar ODM Raila Odinga mar ketho aguch NGCDF ka giloso e kinde romo mopogore opogore ma kawo pach jopiny ewi keto NGCDF e chik. Jood bura ma Lugari Nabi Nabwera odwaro Raila Odinga mondo were kod siasa mag NGCDF. Nabwera wacho ni NGCDF osekelo lokruoge mang'eny kata obedo ni osebed kiketo ne omenda matin. Ma en paro ma bende nonywak lwedo kod jaod bura ma Kakamega County LC Mohanda kaachiel gi jaod bura ma Ikolomani Bernard Shinali. Na majukumu na hii uchumi. Tulikuwa tumetengwa masiku nyingi sana kwa serikali zile zimekuwa. Wakati CDF iliingia ndio tukaanza kusikia kama sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine. With a lot of humility to my party leader, my political mentor. Baba, we have been with you in the trenches as your youth leader fighting for this constitution. And if indeed we respect the constitution, money must follow a function. CDF money is for national function. Hawataki turudishwe kwa zile siku dark za KANU, za enzi za mbali. Yenye ilikuwa uende kupiga magoti State House ndio upate maendeleo. Sisi tunajua ya kwamba wakitoa hii CDF na watoe ngafu, tutakuwa na uhasama hata baada ya kura. Saa hii mnaona watu hawapigani sana kura ikiisha, kwa maana wanajua hata kama tumepoteza mahali lakini tuko na mbunge. Ile ningependa tu kusema, mimi nashangaa baba wa devolution anaitwa Raila Amolo Odinga. Ndiye anasema pesa itolewe kwa wabunge irudishwe kwa national government. Raila has fought for this country from the word go. Huyo mzee kama sasa amechoka kidogo atoke aache vijana kama hao waendelee na kazi. Tuko tayari. Kama kiongozi wetu Raila maybe anatetea magavana wapate hizo pesa. Anasahau kwamba wale wa vijana wenye nakuja pia sisi tunataka tupate hizo pesa tukuje tusaidie wale wenye wajiwezi kabisa. Rumbi mar kuyo kwa gweng' ma Malinya e kar chung' bura ma Ikolomani e kaunti ma Kakamega bang' miyo moro wang' mochwo wito ngimane ode. Masira ma kamano weyo ji gi luoro ka obila bende osechako nonro mar yango gima dine muoch majno. Jogweng' wacho ni od miyo nero nolor gi oko e seche mano wang' manyiso ni nyalo bedo ni ng'ato ne nyalo bedo notiayo mach e yor nyoyiem. Gikwayo obila mondo tim nonro matut e sama bende giwacho ni miyo no ne en miyo ma jambola mane onge wach gi ng'ato. Saa 4:30 nilipigiwa simu, msichana wangu amechomeka. Ndio nilitoka nyumbani haraka hiyo, nilikuja nikapata yenyewe amechomeka kila mahali. Nilipata hata nyumba pati ilikuwa na moto. Nilishangaa. Na huyu mtoto ni mtoto mpole, sijui ni nini, sijui amechomeka je. Serikali iangalie, ikuchunguzie, kujue ni nini imeua huyu mtoto yangu. Nikafungua Facebook, nikaona wamepost. Wanasema Willis Shikoye amechomewa kwa nyumba. Nikajaribu kupigia jirani yangu simu nikamuelezea. Ilipofika 5:30 ikapiti nikuje huko. Nikuja nithibitishe. Huyu msichana achokosangi mtu. Ni mtu anajishughulikia, ni mtu anajitafutia. Nilipofika hapa 5:30 nikapata kweli nyumba mabati iko chini, moto unawaka. Wakawa wamesema tusiingie ndani, nikachungulia kwa dirisha.
Nikaona mtoto wa mwenzangu amechomeka, amechikunja vibaya sana. Jod bura mawuok e kaunti ma Baringo koro riwo lwedo kendo mako chung' motegno mar kwedo lweny mosebedo kadhi nyime tong' mar Baringo North kod kar chung' od bura ma Tiaty. Lweny ma kamano osemiyo ji 5 owito ngimagi e thuolo ma jumbe 2. Jod bura go kotelnegi kod Musa Sirma kaachiel kod Joseph Makilap omedo jiwo okenge mag nyayo kwe ka gidwaro mondo mi piny owacho odonjre matieko kweth duto mag njore e gwengego. Mimi naunga mkono tukue na amani na tukue na disarmament proper. Disarmament ya kufukuza mkora mpaka Shimu. Na bunduki itolewe. Bunduki zote hii ya no trip yote, hata kama kuna bunduki kwangu au mahali popote ya illegal firearm, chukua serikali. NBR yetu hatutakubali tena wasumbuliwe. Kama NBR moja iko na makosa, huyu akabiliwe na makosa. Kama mimi niko na makosa, nikabiliwe na makosa. Let us not profile communities. Let us not profile the people who actually protect the communities. Ndio ng'ombe ilale na mbuzi isiende. We need NBR 24/7. Mkora yeyote anayoiva ng'ombe, hiyo wewe mwenyewe utabeba mzigo yako. Mimi siwezi kukutetea. Na ukipatikana na risasi, sauri yako. Sisi hatutaki tena mwizi. Na yeyote ambayo anaye ng'ombe, mbuzi ya uwizi, rudisha vitu ya watu. Mimi nataka ita leadership ya Baringo yote, kuanzia MCAs mpaka members of parliament, tukuje tukae chini tujue kwa nini tuko na hii shida na tutakaa na hii shida mpaka lini, au mumeamua kukua tu na tabu. Riwruok ma jopuonj NAT dwaro ni mondo mi sirikal ogol omenda mowinjore ochwal ne skunde e saa mowinjore mar chiwo yot ne jotelo mag sikunde chwalo chenro mag somo maonge ng'ikruok. Kane giloso Mombasa e sach romo mar delegates, jalup jakom maduong' mar NAT Joseph Malel olero ni skunde mathoth nigi midhiero mar gope mokel kod adeko chwalo omenda go e saa mowinjore. NAT bende dwaro ni duol mar TSC mondo otiek chenro mar medo jopuonj lemo e tijegi ka giwacho ni chenro ma kamano osedak mokalo. TSC bende okwa mondo mi olos makare wacho kumba mar thieth ma jopuonj. We are tired of percentage, and special school we have also said part 30%. Tukasema hiyo wakisapata 300, 250,000, 100,000 tupeleka kwa mafanikio. KNUT is now working with the Teacher Service Commission to have a collective bargaining agreement. That is 2025-2029. So before first, we must have signed a collective bargaining agreement with the government. And we are saying we are going for a CBA. And this CBA must have the 2 components. One, the monetary component. And I want our teachers, our members to listen carefully. The monetary component. When we talk about the monetary component, we are saying your basic salary should be increased. There should be pay rise. Riwruok ma jopuonj KUPPET okwedo chenro mar piny owacho mar nduso wi omenda mambalang' mosebed kimiyo jopuonj matiyo kuonde ma ngima tekie. Ka gilose boma ma Nanyuki, jagoro mar KUPPET Badema Laikipia Robert Miano okoni okang' ma kamano dhi nego chuny jopuonj mosebedo katiyo kuonde mongoro. Maeri timore bang' jotend migepe Musalia Mudavadi chwalo dwaro mar ng'iyo matut gwenge moketi kaka mangima tekie ahinya kaluwore kod dongruok ma osebed kadhi nyime kendo e gwenge moko moseyudo lokruok mamiyo ochumi dongo. Nyaka gi sani duol mandiko jopuonj e TSC oyango gwenge 44 kaka mangima tekie ka 16 oyangi kod migawo mar jotij piny owacho to mamoko 21 noyangi gi doho. From either binary operator to hexadecimal back to. Nimeshtuliwa sana na ripoti ambayo imetolewa na Cabinet Secretary Musalia Mudavadi
ya kwamba the government inataka kuondoa hardship allowance kwa walimu na wafanyikazi wa Laikipia. Hiyo ni mambo imetustua sisi, kwa sababu mwalimu juzi kule Laikipia North alipigwa risasi kichwa, anatimbiwa hapa cottage, bado usalama hauko sawa. Kama ni mambo ya transport na infrastructure, mabarabara bado iko vile ilikuwa, haija improve sana, na ukosefu wa maji na mambo kama yale. Hauwezi ukakompea Laikipia na mtu wako Nyeri, mtu wako kule Kiambu. Hapa sisi tunapigana na bandits kila wakati, na hardship haistahili kuondolewa. Na wale ambao wanaangalia haya mambo ya kuondoa hardship ni watu ambao wamekaa Nairobi. Huwezi kaa Nairobi na ama ukae huko juu au uwe ndio utasema ati hardship itatolewa hapa Laikipia. Tim mar KCB nobedo jaloch e kidieny mar jotugo mag kembe mag chess mag pinje Afrika ma Ugwe manobagi e kaunti ma Nakuru. E kidieny mar